Kenya have. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua onyiero twak mar jatend piny William Ruto chano mar keto ne jo Kenya marango lek mar Kenya kachopo higa 2060. Gachagua wacho ni twak makamano ok en gima owinjore ketie maino gie sani ni mar jo Kenya ni kod gik mathoth madiyogi. Gachagua loso e kinde limbe mare kanisa mar St. Paul's Murangaro mantiere Nyandarua kod gwenge mamoko manolimo odiochieng' ma kawuono. Tumeona huyu rais ameenda pale kuleta Vision 2060. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya doto hatutaki. Mtu akitaka kuota ataota kwake, si ndio? Sisi tunataka vitendo. Hapa Nyandarua aliahidi barabara mingi sana. Hii ya kutoka Murungaru kwenda Tarasha pale kwa Kimathi, bibi ya Kimathi, barabara zote zimesimama. Kuna barabara amejenga. Watu ya Nyandarua wanataka ujenge barabara. Hawezi goja hii barabara mpaka 2060. Ni mbali sana. Aya, podwane motende kod weche mag siasa nyakora mogi winjo kaka jatend piny Kenya loso. Rigathi Gachagua bende loso e weche mag lek mar piny Kenya 2060. Wadhi nyime ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro wacho